Mago mag kor lwasi e kindeni ma igeno ni koth mapek biro chako chwe kor gwenge ma pacho ka kaluwore gi milome ma osegol gi bad migawo mochung' ne kor ofuto mar yamo e kor lwasi. Jopiny e gweng' ma Simbi Kogembo e kar chung' od bura ma Karachuonyo ma oula osebedo kadar e miechgi koro chako tang' chon ka koro gimanyo yore mag geng'o oula. Akali Abich leronwa jopinygo wacho ni dar e miere oologi higa ka higa ka koro ywak margi en ni sirikal otiek midhiero mar oulano ma pok onyago olemo. Gwenge mag Simbi Kogembe kar chud bura ma Karachuonyo en achiel kuom kuonde ma jopiny osebedo koula dar e mieregi higa ka higa e kinde ma koth chwe mang'eny e pacho ka kendo familia buora osebedo ka jot e osiptal ma Simbi bang' ka pi mapong' kendo omwomore osedarogi e mieregi. Sani jopiny e kor gwenge ma kono ni kod luoro ni kodh chwere nyalo biro darogi kendo e miere kaka osebedo ka timonegi higa ka higa, gino ma koro omiyo gitang' chon kendo chako chenro mar yawo wang' oula ma pi oula nyalo luwo kadhi e nam Lolwe mondo obi oduok chien midhiero mikelo kod pi mapong' kendo mwomore. Sani higni abich ka pi chandowa achanda kendo kawuono waneno matek nikech seche ma pi obiro kamano onge ber ma wan godo. Gigewa dhi gi pi, utewa kethre, jambwa tho, utewa bende onge kata mana puothewa mwanyalo bet kwaloso e gik moko manche watiye chon sani ok wanyal tiyo nikech pi timre nadi pi hinyowa. Ne wawuok wan wamama mondo mi wayaw oula, wan wakwayo mana ka ginyalo kelonwa tinga mondo mi obi oyawnwa pigni e yo moro malong'o nikech waol gi dar. Jopiny e gweng' ma Kogembo ma thothgi gin joma mine kaachiel kod rowere owuok oko kendgi giwegi ka gitiyo kod lwetgi mar yawo oula ma pi nyalo luwo kinde mag koth. Ka giwacho ni dar e miere oromogi, to gisebedo ka gichiwo kwayo margi ne sirkal mondo oyie oresgi. Giywak ni wach oula ma Kogembo olok gir siasa, kata odoko ni gin to gisebedo ka gihinyore ka chiemb kony ma giwacho ni sirkal miyogi e kinde ma pi odarogi e miere ok konygi. Wawuok oko kaka jopiny mondo wapur kod lwetwa nikech jotendwa mane wayiero olal kendo sani ok wanegi. Kinde ka kinde ka gibiro to gipakore apaka to gidhi. Kaka gidhino ok giduogi. Sama gibiro to gikelonwa cham mana gorogoro achiel, gorogoro ariyo. Josiasa mosebedo ka biro kampen ka, kampen ni dhi yawonwa wang' pi mondo mi wayud kaka wanyalo puro puothewa, wanyalo yudo chiemo, to ka gisetieko kampen momigi kura, gidhi kendo ok giduogi. Ma emomiyo wawuok oko nimar ok waikore mar kiny kiny Kogembo go koko ni mondo okony. To Kogembo wa kae mane golo chiemo, golo nduma, golo niang', golo alode, nyaka bel mane ikayo madong' e puodho, to sani koro gionge. Jopiny gi wacho ni kata mana puothegi ok ginyal puro e yo malong'o kaluwore kod midhiero mar oula higa ka higa e alworano ka gioro kwayo ne sirkal mamalo kaachiel kod mar kaunti mondo oyie oresgi kaluwore kod midhiero mar oula mosebedo ka darogi. Kuyie to ywak ma jowa ywakno kuwinjo to kelwauru tinga mondo oyawnwa pi mondo pi odhi nam mondo wane kaka jowa nyalo chiemo. Rito jakech tek. Koro wang'ni kata kunyalo duogo to uduogie kubro kwawa kura ka nitie gima utimonwa. Nikech gin jopur, puothe mane ginyalo puro, pi noketho kendo kuondego tinde ilupe alupa. Chandruok maduong' ma pod gidong'go en mar aora mar River Kibwon nikech River Kibwon en oduong' kendo otut ma jopiny ok nyal dhi nyumore e iye kono ka gigolo lowo e iye kono mondo gidin kuonde ma aora barogo kopo ni koth obedo mang'eny. Omiyo ne gikwayo kopo ni ginyalo yudo support mar tinga kata konyruok mar tingano. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.